Klab mar Murang'a Seal osingo ni gibiro kelo lokruok e kidieny mar tugo gi kocha tok liekore ni mutni nobedo tok klab mar Mfalme FC loyo gi gonde 5-1 kendo thicho gi oko e okombe mar FKF. Joloch mokalo e tukego mag FKF Nairobi United komachielo ogoyo okang' mar donjo e quarter finals tok loyo klab mar Posta Rangers gonde 2-0. Komachielo Tusker, Kenya Police, Shabana Bandari gi Ulinzi kod KCB duto ng'ado tiko mar donjo e quarter finals ka joloch mag tukego biro ng'ado tiko machung' ne Kenya e tuke mag CAF Confederations e season manyien.